Wan wasedonjo kaendi kendo wasebiro Nyakwamogi mana kaka ineno no endo wan kaendi iluonga ni MC Omari Nash ma iluongo ni impromptu. Nok wakonu ni wadhi live, nok wawacho ne ng'ata ng'ata, but nitiere koro some issues ma should be dealt with accordingly, scathingly and mandatoriously. Akendo mano be kisonga neno ka josedonjo kae chaendo gimitimo i-share kore ka wanjie dek kacha ji ang'wen wadwaro ni gima timore niya Ben Chike nyocha wuoyo maber kabisa, lakini koro gamono owuoyo wiye wacho ni ok tim kamano. Nitiere kaka weche moko kobet matru, nitiere kaka weche moko iriambo. Koro wan ka endi keng'iyo bathe ka ibo neno bath law, mano nyiso ni mano guest mara makawuono owacho ni en odwa nokonwa kaka notimore gima notimore. Nicholas Wasonga, karibu sana for joining. Ensure that you share so that we can bring our guest here to at least tell us what really happened. Nuneno kachacha endo wang book neno wach modhi kabisa about Ben Chike. To Ben Chike nyocha godhoge piny mowacho kaka owacho kaso duogo wach ni ok en kamano. Ben Chike ketho jingo dogo Swagg. Ben Chike nitie gik moko momedo pandonwa. Koro kisedonjo kanyo no endo share. Kawuono an makelo ni chendo ni endi gi nyinga kaka pile iluonga ni MC no se wara sana iluonga ni Omari Nash. Aneno ka Nicholas Wasonga niko ka chani it's okay. Koro wan ka endi gi guest na makawuono akeri nene kanyo no endo jago ma serious ahinya. Kwanza mwalimu kauthulo ni endi mondo ikwongi mos jokanyana maneni kwongi mos jopiny. Amoso uni ukwe uru jo Kenya. Echa ini ja Tanzania kuri moso jo Kenya. Ana moso jo Kenya na ja Tanzania. Okay. Aneno ka omoro mwenyewe wacho ka echa ni adonjo. Olo tembe Samuel osedonjo ka echa ni omera wasebiro. Ang'na miu nyaka namba mondo koro upenjwa live mondo koro uwachi ni to notimore nang'o. Koro ing'eni samoro jok modonjo kage most of them maybe kawuone ka gineni for the very first time. Nikech maybe jok mang'eny ok ong'eyo. Koro maybe nyalo timo negi introduction mondo me wachage kanyo konge ni to in ng'awa wachage kanyo. Okay, dukero kamano. Ani luonga ni Peter Timba. Aja Tanzania. Wadak Mwanza. Ila jaluo. Kuchanganya ng'ato. Manyiso ni ilidak Mwanza. Luonga ni Peter Timba. Manyiso ni ine mimi oga Odongo Swagg shows mogo. Ane mancha tero Odongo Mwanza. Show mogo tarik 22 gi tarik 23. To Odongo na chako manyo. Chakre higa manyoro. Yes. Kwa hiyo koro gimomiyo koro biro kama duong' en kaluore gi wach mar Ben Chike maniluongo ni the former manager mar Odongo Swagg. Ing'eni gini okawi all the way from Mwanza momiyo be nokwalande. Jafik Media owacho ni mari marwa karibu sana momiyo nokwalande nikech ing'eni Mwanza gi Kenya bor. Mondo mini travel from all the way from Tanzania to this part angino okawi gik mang'eny, okawi pesa, okawi muda, okawi gik mang'eny. Momiyo nokwakono kata joge ne wadhi bedo live to agni gwinyo short notice ni nikech koto osechuno nyaka wabedi. Ndio matek. Nyakwamogi in midonjo kanyo no endo adwa konga kaw thuolo ni endi marwaki kabisa wan ka ende gi Mr. Peter. Mr. Peter is one of our promoters that is based in Tanzania and he has given Odongo Swagg some shows in Tanzania. So when he heard about what Ben Chike said, no wacho ni yawa wawe uruketho nyingo dongo. Ane man gadieri, ane man gimoro kaka notimore, wawe uruketho nyingo dongo. Koro gisani ni endi. Adwa ni ikone jopiny ni, are you one of the promoters maluongo jothumbe kocha kusinyalo timo nang'o? Sigwa asomo jothumbe mang'eny ka Kenya kadhi gocho Tanzania. Odos osedhi gocho Tanzania. Odos Jasoba osegocho karibia didek ane manaome ok ni ora ane maomogi.
Mokni in broker. Ano kan broker. Ano ma omogi gima chulogi achulogi gima pesa na. Onge ngama ora. Odose di gocho diriyo. Oseno mina wiko se gocho kocha diriyo. Kaka didek. Odongo Swagg bencho di ogocho. Kono endo. Koro kanya winjo wachni. An kanya neno gini endi. Nya nene YouTube. Ko dhi mbui. Anene ka iwuoyo kuom Odongo. To fununu moro dhi ni wachni emomiyo Ben Chike godongo no achiko ita ta winjo ko luong nyinga. Ko luong nyinga to ine Peter maja Tanzania. Peter to kaneno ngama wuoyo be ngama ng'eyo. Wacha ni bu wana beda ni makini onda winja ne wachni. Koro ka winjo Brayo mcheza karibu sana. Kwa kweli gini nyoko mora. To nyoko mora in one sense ni Odongo en jathum. To ambe an Peter an Tanzania. To mara nyingi ok ber kwa ketho nying ng'ato. Oningo wabed joma straight forward. Ok ni waketho nying ng'ato nikech koro onge gimoro onge kaka onyalo wuoye. Koro mane manyo kanya winjo to nyagocho ni Odongo gokinyi. To of course en nyoka nyise gimoro amora. Nyise Odongo mbona gik ma Ben wacho gi wachni kaka en mono pogore. Ang'o miori yambe lela gik ma Ben wacho. Ang'o ma Ben wacho gigi to wan wa usika pok watho. Ineno bora ne bere wacho gigi wachni jogi onge. Koro Odongo to nyise bani bwana ambe Ben omako dhoga nono. Nyise hapana lakini gima Ben timo ok ber. Koro ling tatafakari gotieno to wacho ni hapana. It cannot happen. Ben bani monge mondo ka embe en gimo nyalo wacho tok maga gi to koro embe jitokezo wach kendo. Koro mano ende gima no wacho ne Peter mono chiwo show makasto kelo tungni about Ben Chike to kod Odongo Swagg emankani endi. Koro wacho ni eno wacho meke mondo mikopo ni atini Ben nigi maler molo modwa wacho. Ben ochako duogo live. Ochako duogo live sasa. Ochako duogo live. Alright, koro igeni une kaendi ka gigi chakore te. In fact one koro wayudo mana fununu. Koro ng'ato temo penjo Ben bingene wacho kore, imbi wacho kore. Actually what happened ingene inyalo miyo wa history matin nikech iwacho ne Odongo Swagg okeja thum mikungo tero Tanzania. Isetero Odos Jasoba. Oseno mina wiko. Jok misetero gite onge gima chwanyruok moro mosewuoke mochako landore mbui. Kati penjo gi. But koro mar Odongo Swagg ni nang'o mono kelo makoro odhie mbui malich ma Ben Chike wuok no do wacha dieri. Onge dieri ma Ben Chike wacho kan. Ben Chike wuondo jo Kenya. Ingeni Ben Chike ngama ng'ongo oningo bedi straight ne jo Kenya. To bende ajiuliza apenjora maswali mang'eny sana gimomiyo Ben Chike owuok media wakati ano wuon man Ben otapelia to poda manye tachanga kaka owuok notapeli Ben we mi historia ni winju mondo winj kaka wachni chalo. Iga manyoro nadwa ni mondo Odongo odhi ogona thum Tanzania. Na manyo Odongo kupitia Sirikei Migori. Sirikei ja studio. Sirikei noro na namba Odongo. Koro namba Odongo kagocho ni Odongo. Odongo noro namba manager men Kelly. Koro kwa bedo kwa sirena gi Kelly to samoro na oro ne Kelly message odonjo online samoro chako uwuok hivyo. Koro no kwa dua bedo kwa wawinjore maber. Koro bang'e to emano olazimi en mondo kora tero Osene show mano Osene odhi ogoyo dwe mar auchiel. Show no Odongo mano ningo dhi ogo. Koro manyiso ni kaluore gi communication mochoto choto. Koro show no endo emane Osene odhi ogoyo. Koro toke kanyo endo to achaka wuoyo gi Alphonse. Wood Mainuga. Tapenje ni bwana ere kaka nyalo yudo Odongo? Joge wagiendi pod niguhitaji Odongo, idwaro Odongo. Koro Alphonse nyisa ni bwana Odongo tinde nige manager di ariyo. En gi manager achiel luongo ni Kelly, machiel luongo ni Ben Chike. Koro Ben ni an gi namba ne nikech chon nen kaka Lady Morin. To en bende ka Lady Morin osetimore nade? Nosetie. Koro nyisa ni Ben an gi namba ne. Ta nyisa ni kare manye mondo yuane kode to manye. To tok kaka gimoro nusa to Alphonse nyisa ni ayude. Kora nyise ni kare kise yude to tema ne wuoyo kode ni show biro go show koni nyalo bedo pesa di.
ineno. Koro Alphonse ko wuoyo kode, koro Alphonse ema tudore gi Ben. Ema tudore gi Ben. Koro ka Alphonse wuoyo gi Ben, to Alphonse gocho na nikech aonge namba Ben be onge namba na. Koro an ng'ama ng'eyo en Alphonse. Yeah. Koro Alphonse onyisa ni we anena mondo amanye. Koro Alphonse omanye moyude. Yeah. Ma giwinjore. Koro Ben onyise ni sani ne gin e wuoth madhi Sudan. Ben onyise ni we wadhi Sudan. Kwa Sudan kwa duogo to wabiro wasiliana. Yeah. Mondo mi koro waketo wachno endo maber. Yeah. Bas gidhi otiyo gimoro kaka 3 days. Gimoro kok nen wuok tich, en tich ariyo. Giduogo gi Sudan. Ka giseduogo. Koro giwuoyo gi Alphonse. Ka gisewuoyo gi Alphonse ma giwinjore, Alphonse nyisa ni bwana Ben wacho ni onge shida. Shono nyalo mana gore. Simi Kenya osedonyo ndani ya nyumba ene mono host Ben. Welcome ene manyamanye but mbanyo wacho ni en gajali. Oh pole Simi. Koro niye mos. Bas koro Ben Alphonse nyisa ni mano koro Alphonse wuoyo koda kutoko se wuoyo gi Ben. Yeah. Ni Ben onyise ni date asilimia kubwa pong. Lakini podo nyalo wuoyo godongo. Mano kauli mar Ben. Yeah. Podo nyalo wuoyo gi godongo ma ambe ayuda ngowa ayudi date. Yani marini. Marina mondo ayudi. Ila mondo mirina no. Nyaka miye chai moro mathin. Toka wachi na chai. Awiji. Koro chai mathin ni apenjo Alphonse ni chai mo wacho no. Nyisa ni nyie ngano endo obedi straight. Anahero ga gik madhiga straight. Owacha ni odwara ngo. Odwara ngo. Alphonse ogocho ne. Alphonse ni ba ngani endi otamore nyisa gimotimore nade. Gimodwaro onyisa mana ni wane monyalo neno kaka watime. Anyise ni hapana gik moko kutim kamano. Ano kadwar gima kan wase wuoyo gi ng'ato to bang'e ochako laumu ni omiya mathin kiango no gik moko adwar. Ebo wacha nena gimodwaro mondo mi wach no timre nade orum. Koro Alphonse ko wuoyo kode bang'e onyiso Alphonse nodwaro 15,000 Kenya shilling. Lakini anisa mbona mano mar chai mondo yudi fix ka mondo ayud ayud dates madwaro. Mano ni pok ang'eyo ni to mibrogo tarik 22 au 23 au ibrogo e teacher di. Yani mano chiwo mondo mi yud ni date koro kodi. Mano wawuo mana according to Ben manager to manager monyisa en men machini godongo an odongo to pok aneno kata gi wanga. Koro ing'eno automatically gimonyisa nyaka timre nade nyaka ya winji. Basi bang'e Alphonse nyisa ni bwana lakini jogo wacho ni gibiro bedo gi show migo nani mioro. Koro dwani mondo ibi mondo warom Migori mondo wawuo wawach gini ndi Migori but ng'ano nyisa ni ok wabi timore nade ok wabi shindwana yani onge gima bro temore onge gima bro kethore. Sawa awuok Mwanza abiro nyaka Migori idonjo Migori mano chieng' ma gidhi gocho Meoro koro Ben notelo kiny ne man gidhi gocho Meoro koro Ben notelo. Bas abiro nyaka Migori. Kachopo Migori ayudo Alphonse gi Ben be kosechopo gi Nakeva. Koro ka sama chopo tayudo ka Ben endino odhi manyo chai. Koro Alphonse ma yudo kacha chande bang'e gimoro kaka dakika 5 Ben yud biro. Paska Ben obiro abedo Alphonse introduce kuom Ben ni bwana mae ja Tanzania miluongo ni Peter mana nyisi madwaro show midhigo Mwanza. Bas wawuoyo kaendi mwawinjore bei midhigo go show kuom daladi kuom dalariyo. Bas Ben onyisa ni labda kanyo dwani mondo kora ket deposit mimako ga ng'o mimako go dates gi. Kora nyise ni atoka to na wuotho mana 10,000 Makenya. Koro labda pesa niende magolka moda magode to kadok tadhi oro pesa mamoko. To Ben ochako penja ni to ato wach na cha ineno tanyise ni Alphonse no nyisa lakini ne go maduong' wacho ni onyisa ni an kamane kaka timoga e lugha manotiyo godo mane kaka oti an kamane kaka timoga telo di kete kata mana apar moro. To ling wacho ni apano didadhi mabor. Tanya bang'e wabagen kanyo endo to yie ni kare onge wach miya godo. Ineno koro ani mind na nada miya 5,000 mondo modong' adhi aor ne kasedok kanye Tanzania. Kauli man Ben owacho kacha no wacho ni an marani uok donga chien en miye chuth en mare ni miye chuth bende ka ber iketo ne ga simu.
ineno ineno ka beno sawacho kama endi ambe na kau amiyo bura nyao ikwano ne 10,000 mano mare mare cha mano mare apart from 20 mana miyo Alphonse madini Odongo direct cha awinye koro 20 igolo mar mako date kasto 10 ti emiye mar chai mondo fix ni date yani tok koro conversation giendi koro mose wuoyo godongo ose wuoyo koda ose wuoyo gi Alphonse gini beno se wacho aneno ni onge shida amiye ime apare amiye apare Alphonse bodhi M-Pesa to 20 chande madini Odongo pesa jodonjo ni Odongo account beno gocho ni Odongo confirm ni pesa timore nade oseyudo bas awuok adok Tanzania koro kan Tanzania beno gona simu kapod en miuru konyisa ni bwana dwani mondo imed pesa manyi mako go date thin nitiere jo Tanzania moko mashirati gocho ni Odongo direct ginyalo maide koyo date ni gin nyatimore nade nyalo dhi tingeni pesa bingeno oingo dhano mano kauri mar ben makata kada mara Nyasaye karo bedo shahidi kaonge ngato mano gima ben nyise simu koro anyise ni bwana we ine abro oro pesa kagi gotieno kwenye muda mar saa 2 mano mokuongo go gimoro kwenye saa 10 kagi gotieno muda mar saa 2 ochako oro na message ineno kasto bang'e ogoyo koro kogoyo to nyisa mana gima no wacho chako nuona mana gima timore nade the same thing ni bwana date cha jomoko boka date chande jomoko boka nitie jomoko mpaka ka mabende dwara ngo dwani mondo Odongo dhi timore nade odhi ogone gi thum koro bang'e agocho ni Alphonse Alphonse bona ben pressurize ya kama ango madhi nyime ineno koro bang'e beno chako gona simu nogona simu mang'eny sana beno chako gona simu onyisa ni aorne pesa no mana da medo no kase oro to oro ne Odongo kasto message mar bank chako seduogo o forward na manyiso ni in yor ne esimbe koro ene modhi forward ni Odongo message orni koro ka mar Odongo choseduogo to orna orri back ineno adia chicha gocho na wacha ni hapana kanyi maparo koro biro ni hapana we bora pesa ni adhi monda dia ne Odongo face to face adigi pesa at least ba wege jato ineno gima koro awuok all the way ga Mwanza nyaka Aero chieng'no ne gigocha Aero chieng'no wadhi gi Alphonse bas kwa gik kacha chande to wayudo kodongo podonge ben to wayudo gi Keli lakini Keli ne kia business mora weyo Keli en nuwa mosi amosa to wanwa manyo ng'atwa koro wadonje ye hotel ka endi bedo ka endi mokel chai kanyo gi chiemo mwa chiemo kanyo endo bas apenjo ben ni to Odongo nitiere to nyisa ni Odongo to poko biro to penya ni danene tanyisi ni nadwa ni mondo anene to nyisa ni obro mana biro ibo timori nade ibro manene kochopo bas koro waendelea ka wuoyo ka endi koro Alphonse to ne dhie tich Kisii koro Alphonse oweya ka gi Ben yini sedonyo wacho ni anu we adhi ago tich dong bene mwenyeji na ando ngahero ni pokadeye dong bene mwenyeji na koro Alphonse oweya gi mwenyeji na ineno mabe sedil go semiyo pesa cha semiyo pesa mokwongo wasiromo kod Akeva Migori achaka romo kod wasebed namba ne mar siman godo mano koro ngama ngati kabisa koro ana free na onge wach mora mora dok mo wacho be dok achiel no na onge gi wasi kabisa bas koro wabedo ka endi wabedo ogik sa achiel angado room ka endi bas achulo room to kasachulo room adong ka endi koro bang'e apenjo to Odongo an biro sadi Odongo an ebi kano donjo an inene tu bas bang'e odhi sa achiel sa 2 koro ben nobedo but do gate kama ne ging'ade gate bang'e afate koro idhi bedo bute abedo bute kanyo machiegni koro ka bedo bute kanyo machiegni to nyisa ni Odongo koro chiegni biro sani ok bikawo muda ibo neno kodongo timore nade kosechopo ka basi wabedo kanyo no sama boro kanyo gimoro malaro saa 2 gi nus malaro saa 3 no endo koro nani ogela ne wasiana godongo koro ani ngena kia ogela koro ma ben ma jinza ni awinjo ko ogela wasiana kanya kabeni koro en machiegni mano ogela Rastas ogela Rastas
wasiliana ba ngeni kato gila ni bingeni kiaya in fact ngata man beno introduce ya kata mana keli no konyiso ni manga manade mango apana ngamunge ika en mana beni kato dongo wul to mitore dat kiaya basi koro kwa kwen manager anadia trust ineno you trust manager no kangeo kaka gitiyo in fact basi koro bangi Odongo ko biro Odongo kadho speed nikech no sedeko nyidho moro ne nti Odongo kadho speed odonjo stage ochako mana go thum koro Odongo chako go thum stage to awacho to koro nyini mosechako go thum stage ni ere kaka danene koro kode nade ere kaka datimo mondo mi awuogi nyini to paro biro ani mondo soda ne buti stage kama go e thum cha mondo bede meza machiegni kacha koro kama ne be nitiere koni ana sudo gi mbele buti kama ne ji miele cha koro bedo kama endi to bange paro biro ani labda ated Odongo tengo koro samatero ne tengo cha monda yudhul maruo kode maber maruo kode koro ka tero ne Odongo tengo gimo 1000 tadhi ami Odongo to Odongo kulore kama in tawuoyo kode tanyise ni bwana an miluonga ni Peter anaja Tanzania show moninge dhi go kanye moninge dhi go Tanzania moninge dhi go Tanzania ineno bas Odongo kula nyise ni na biro radwa ni mondo kinya nini kapok adok kanye Tanzania ogwela nyathi ga Odongo wacho ne manager ni tich yao ineno bas koro Odongo yiena koro ana wuoni labda Odongo winjo gimikone koro an ka gik mosa abiro adhi nindo ka ng'eni Odongo asewuoga bone notimo gokinyi koro ka nindo ka gigo kinyi gimosa 12 ben mabiro duong'ona ni to babu dong ni wacho ni mondo okimondi tanyise ni we arwakra neno arwakora adhi e room ne afate room ne kono koro ka fate room ne to nyisa ni to andong na biro chiew nikech nyisa ni mondo nanyise ni na nyisi na mondo penj to Odongo ere ni nyoro nyabira duongo ni gotieno ineno nyabira duongo ni kanyo endo mang'eny nyok itimori nade nyok yawo dot ineno nadwa ni mondo tudi gi jatelo mondo utimru nade uwo dog ge dog koro ma jatelo ka nyo tieko show nyo bire chumba na kai room na ka ema nyo kwane pesa tengo yinjo gima ben nyisa to ode no to chiegni kuma ne dende okbor yani ka chumba na mikuongo chope koro kidhi e mare ineno koro jatelo kalo doda odhi ode kweno koro en obiro duongo na gotieno okayao kwa hiyo mano koro ochamo kora ineno jatelo ta penye to erego otemo koni ni ine mi fail ani ma fail nikech en nyotimo gima nyoni gotim ani matimo nade ani ma fail kora penye to koro onge kaka nyalo yude ni santo koro mano nyaka Kisumo ineno ta penye koro man ko watimo nango ko onge kaka nyalo yude ni to santo onge kaka nyalo yude nikech ang'eni kanyo kano chiew mana gimoro saa 4 anisi da saa 4 to bor kama to bor ineno tanisi ni bas kare kaka mano to we anane makura nyise kare kaka mano to koran we timore nade wa mia pesa wakwan ni pesa mono ningo be ne mana miege mana da miyo jatelo mana kelo ineno ma un poduna wane room wanaero gokinyi ineno takwano shilingi 10,000 ma Kenya ayo kiaja karibu sana ineno akwano shilingi 10,000 ma Kenya ka kwano pesa gi beno nyisani wadhie M-Pesa i deposit mondo ket pesa gi endi e simbe nikech ana onge line ma Kenya mondo ket pesa gi e simbe to koseketo pesa gi endi e simbe to orne ng'awa orne Odongo iwinja maber alan gumba wacho ga network metadua manager ni timo tich manager ni timo tich gini mako managers mudhuru ineno koro wadhi nyaka M-Pesa kode mok ni odhi kende okanyal langone mano mino ka wacho ni ben ketho nying Odongo to ok ber kiketho nying ng'ato bila sababu za msingi ketho nying ng'ato ka ingi sababu ineno wadhi nyaka M-Pesa gi ben mo deposit kinen for transparency kabisa wacho ni tudongana trust bene manager ineno mo keto pesa lainde sawa mo kowa kadhi idho gari e stage aero kacha chande ineno koro
kwa wan kaendi tema ben nyisa ni ya aseorone Odongo pesa yani osekete simbe oseore e bank nikech Odongo tiyo gi account nani bank mar Stanbic koro nyisa ni oseorone Odongo to nyisa ni ya in bende aseoroni koro nikech anan Kenya tan gi line ma Tanzania okanyal neno message mora mora nyaka dog e mpakani koro nyisa ni onge shida adok kweli ka gike mpakani message odonjo ineno message kodonjo message nyiso 40 shilling 40,000 sorry ineno message nyiso kora an aukadhe bedo gi paro mora mora tofauti ineno message ni endi telo gimo nyisi ni ben ketho nying Odongo owe kwacho gik moko mar ketho nying ng'ato anadwa ni mondo wabeduru joma joratiro ineno message ni endi babu message ni endi confirmed Kenya shilling 40,000 sent to Stanbic Bank for account number 0100009476 on tarik pradek dwe mar abiriyo ega gana ariyo gi 22 sadi saa 1 gi dakika 50 gadiwa gaboro yani kodong dakika ariyo rom sare ineno ma wacho kani new balance mar M-Pesa ne en 10,000 ineno koro ma message man ben orona in koro to ma bedo gi trust ma bende e pesa mana timora nade eminime mana golo ineno koro kikuluor comments ang na som tafadhali keta comments kanyo wadhi somo weluor wadhi somo comments ni Omari iwinjo koro kuma wach donjo cha wach odonjo cha wuok wendo the most ibiro tedwa yako mohingo jomeo wacho ni di thietho moro ma Odongo golo manyien koro wendo the most koro ben kose oro na message ni ando ngadok Mwanza ininge ni isemi 40,000 golo en 40,000 to yimbo se oro ni kwan ni na golo mokwongo na golo 20,000 achaka golo 40,000 mano 60,000 shoti bro go dwe mar 10 gachiel no dwe mar 10 tarik 20 gadek kuran mana ngena maka ngoa amako date maber ineno adok Mwanza okadho ndala reyo Alphonse gona sim tama imuka gona sim nito nyi timo nango hamba pimo neni nyaweyo 40,000 ineno Odongo nota maneno Odongo nyoka gika neno Odongo lakini pesa nyaweyo lakini pesa to ne duga weyo 40,000 oyudo ka nitiere wach machielo man wawuoye mar loso wer mar Rotama group mineno Odongo nyogolo ni koro wendi ni na chako conversation ne gi Ben ineno oloyo tembe wacho ni Ben is a smart con man ineno koro Ben oro na apenje kako rene yo en ngeni no se wuok odhi Nairobi sawa koro apenjo Ben kanie yo ni to bi wacho Odongo wach thum ineno to onge jibu mayudo maber koro gine mami achaka gocho ni kendo Alphonse koro ineno koro apenjo Alphonse koro Alphonse nyisa ni bwana ngato wacho ni kendo Alphonse bowo Alphonse dhi wuoyo Alphonse nitie koro ema Alphonse bichungo ka for appearance mondo ineno ema Alphonse gocho ni Odongo in fact Alphonse no gocho ni Odongo kane fatilia pesa Alphonse ne gocho ni Odongo kano da wuoyo wach wer noda wuoyo wach mar Rotama group manyine Odongo golo ni awinji ineno koro noda mana timore nade doga koro noda mana Alphonse ang ni wuoyo jotelo Alphonse biro noda mana koro Alphonse ochako ne Odongo ni ni to bwana to nango aonge wach ba ineno to nyo utieko wachande nie bwana nyin chande nyo keto 40,000 ni neno kani mawacho chako rego Odongo ni koro ema koro jioningo winj kwa umakini bas kaka makoro gino mondo giwinj kwa umakini koro wacho ni kai mono kelo shida kai man gi shida koro kai man gi umakini mano kata anwa ekkom kai man gi wach koro kumono kelo shida ikidodongo
Giben Chike. En koro kumwa chikon. Ka man gi shida. Mama ko to ne story. Koro kai ma wachakore godo mapek. Ineno. Ni mama ko godo ne story. Mako to mana story tu. Mako to introduction. Ka ema shida nitiere. Ben na miyo 40,000. Ben oro ne Odongo 20,000 e account mar Stanbic. Mar account Odongo. To dong sibite aneno ka Simba to Ben oro na 40,000. Koro in winjo gima notimore ka sawa? Ben anuoni jok winjo go bo winji. Ben naketo ne 40,000. Ben noro ne Odongo 20,000. Sawa? Koro Alphonse kogo sim ka penjo pesa ni Odongo nyise ni pesa monene 20,000. An man Mwanza angeni 40,000. Koro kai ma wachakore godo makoro Odongo daduoko pesa niendi mondo show kik timre nade kik bitimre. Ineno kama koro wach ni chakore go matek. Awinji. Koro Odongo kwayo Alphonse number. Odongo kungo gocho ne Ben. Ben onyiso ni na miye 20,000. Ineno. Koro ka Ben ngado sim Ben gocho na Ben ngado sim Odongo. Ogocho na Mwanza. Koro Ben nyisa ni ni bwana Peter nitiere wach moro ka konya. Tigoni mano wach. Tapenje ni wach marango. Oyudo kambi Alphonse osedokeza ni nitiere wach pesa ka kila ngoa kelo shida. Ben nyisa ni bwana pesa manyi mia chande nyo an gi dich moro. Koro nyota ama kaka nya nyiso Odongo gima nya timo nya keto ne Odongo 20,000. Koro konya pesa na bro mi next week. In ko Odongo go ni sim nyiso Odongo ni mia 20,000. Koro ni kai moma ko doga ni ya between Odongo and Ben who is primitive. Ko Odongo luongo Ben ni primitive. Ben lungo sorry ka Ben lungo Odongo ni primitive. Ni Odongo onge shida but gima chando Odongo ni primitivity. Koro between Ben and Odongo who is primitive ka ane magolo pesa sawa ine migolo 40,000 ane magolo 40,000 ane mamara okochopo kaka no gole sawa kasto ane michaki go na sim ni mondi nyisa ni monda watch Miriambo e pesa na koro equality koro eringa primitive ka in a real sense who is primitive by the way ka koro Ben keto nyingo Odongo bila sababu. An Odongo kwatna wala onge wat Kenya ka lakini Ben keto nyingo Odongo. Nyinge michiemo go lakini kako da chiemo gi nyinge kako Odongo betege mia chiemo gembe gi nyinge. Nyakwara mogi mana kaka winjo no endo wan kae ndege twak makende ma indi twak ma otenore gi wach manyocho wuok kacha cha endo angeni kinde machuo kacha cha nuneno ka Ben Chike nen bedo hosted gi Simi kacha cha endo gimodwa ni waket maler ne jowinjo magwa en ni koponi neno ka ngato host ngato to kik poni ati ni wadwa mako ngamo host no nikech wan wa host but gima wuok e dho ngato like Simi no host mana Ben Chike but gik monu wuok to ne mag Ben Chike donge gik monu wuok ne Ben Chike ngene the other time jiro dwa gura ni na host miso kamiso yanyo baba ko yuachi no Omari what your platform to gimomi wakelo platform wadwa ni uwinje kaka en wawe weche maga winjo weche mimedo to gi weche mopogore koro wan ka endi ne ngama kore kodonjo late wan ka endi gi Peter Mr. Peter is based in Tanzania oya Tanzania ma endi ejago monogolo pesa mononingo bedni Odongo digocho Mwanza Mwanza tarik 22 koro pesa nokodhi obedo yani wach pesa nodhi obedo mogajore ka endi ema koro wantiere wawacho kani endi ing'ama no winjo live machielo mar Ben Chike to ge live ni endi inyalo penjo midwaro penjo kanyo inyalo miyo wa comment akeni Alphonse number ni moro mar gine ne chani tiere ginya penje direct dog okay ketewa mondo gigine mondo nikelwa piuso mudho then presenda then Odongo Swagg then Odongo Swagg utiegi baba somnegi namba ni chap mondo giket kanyo waendelee waketo namba mondo kasto 0782 819 ala no gomba de kno namba no 07 07 84
819 6 toto. Ndikro number no mano live number ipenjo go immediately, ipenjo kae nikech ni wacho ni mano pesa ni no ne ngato kori go. Mano pesa ni. Ma imbe ngato biduogo ni live ni ok en kaka ne Peter wacho no. Onge kanya. Peter be na oro gi 30. Yani mano ka kuo mato labda mano ko mana Nyasaye. Nikech mano pesa na awuoye gi mang'eyo. Na mano ni kanyo no endo sa aneno ko sendike kanyo 0784819622. Mane number live go sani mondi penjo midwa penjo ke kang iriti ni o bas koro na chopo ni chopo kumene ipimo no wach mar koro koro kaka no wacho primitive koro ema Odongo ochuno Odongo ni koro Odongo manyaka namba na ineno koro Odongo ogocho na Alfonso oro ne namba kaso Odongo gocho na to Odongo penja ni bwana wach ni chal nade pimna ne wach ni kaki ing'e ineno kwa bwana an pesa mana golo na golo 40,000 Kenya shilling koro Odongo ni bwana mbona an pesa mana ni account na ka en 20,000 koro mimi Odongo ni bwana Mwanza gi Kisumo au Mwanza gi Kenya kuboro wang'iane kaka wanyalo romo wate koro Odongo ni mano dang bed maber koro Odongo wacho ni agocho ne Ben sani mondo kinyo wuog Nairobi mondo Ben obi mondo koro ji otegre rom mondo koro wach no tigruok nade otiegruok amba gocho ne Alphonse awuok Mwanza abiro wadonjo gi Alphonse ginene Kisumo kwa sababu Kisumo to wagocho ne Odongo Odongo nyisani bwana poda na onge mathin but rita uru e hotel moro kache will koden Kisumo town Dondes wabedo Dondes kanyo endo warito Odongo biro Ben bigino si wuok Nairobi Ben be biro ji dhiromo adieri koro dhi ng'eng'ore koro wabedo kanyo endo chakre okinyi Ben manyo wuok Nairobi gotieno chakre okinyi sawa Ben obiro nenore saa 11 Alano gomba wacho ni managers ma Nairobi un cartels yote ineno obiro nenore sadi saa 11 koro wabedo kocha koro Odongo wacho ni saa 11 odhiambo mano ng'ano wuok Nairobi gotieno ineno koro wabedo kaendi koro Odongo wacho ni bwana ka gimwa tim ogocho ne Ben to Ben onyise kama osechope Odongo nyise ni kare lora aero wayudi aero ineno wayude aero wakau tuk an Alphonse Ogila Ben Alphonse Ogila Odongo dong wadhi aero udhi kumano goche kama wagoche mokwongo cha mano Odongo nyiteni mondo kolor to wadhi gi kweli kwa chopo kacha chande wayude koro kwa se yude Odongo openjo swali ni Ben udonjo kode monena openjo swali Ben ni nyisa ni ja Tanzania noketo pesa di ni na nyisi 20 to noketo pesa di ni kwa kweli ja Tanzania no mia 40 ineno koro gima notimore ka tok ka Ben oseoro ne Odongo message oro pesa e account mar Stanbic kasto return message oduogo ni oketo 20 Ben no edit message ema no forward na Yunja maber manyizo ni yani ka gini ema koro jok madang'eyo go ong'e gima notimore ka o deposit 20 message dong duogo message o edit ondike 40 kasto oro nago koro mar Odongo odong 20 as a 20 and message na iso 40 ila in a real sense and 20 ineno koro 20 lal ka koro 20 ni sama nyo Ben wuoyo nyo ka winjo ka Ben wuoye 20 ni eno wuoye 10 koro 10 mimi maricha ma bende Odongo to bende oge ata shida gi 10 ni shida makelo shida ka gima ne kelo wach ka en 20 manolal katikati kani mane ni chiwo 40 mana na chiwo 40 Odongo yudo 20 badala mar yudo 40 e gima ne kelo wach ka ineno koro Ben no edit message ka orona koro chieng ni useromo koro waseromo koro penje koro ka Ben yie ni kweli na mie 40 koro gine ma mi Odongo mirima ni to mbona ni nyisa ni nyini no mi 20 ineno koro Odongo chako penje ni to 10 mane kao ni ma winjo ki wuoye kan to ne manade
emi ko mano to ne margi ineno kore ema ben wacho ni mano to ne maro mano winjore e chai moro ineno koro mano to ne onge gang'owa kore modongo penje ni ya between an gi who is a band leader aparo kabisa gik monodongo penjo between an gi who is a band leader nikech an nyaka sani asekawo 40 in nyaka sani isekawo 30 koro who is a band leader ineno gima ne kelo wach ka edi ineno ala Romeo Wanyero ineno openje ni who is a band leader a band leader nikech ino se mi 40 Odongo se yudo 40 dong 20 oselal 20 mokuongo cha mana keto cha kimedo gi 20 ni dong bedo 40 Ben be osekawo 10 mokuongo mar chai ochako kawo 20 koro enen gi tai koro Odongo ma wuon band yombe mana gadi gapar neno gima notimore ka nendo koro Odongo penje kare koro ere band leader nikech Odongo se chamo 40 eno se chamo 30 tingeni chudo poko rumo to bende pesa modongi tede kadho kuome ineno koro ina maana ni mwisho wa siku either Ben ne yudo mang'eny malo Odongo ao pes show nok de timore ineno gima ne timore ka koro ka ema Ben Odongo wache ni ya Ben kutokana gima achungi tich nya winjo ka Ben wacho ni Odongo no wacho ni okoriembe Ben riambo bwana no wacho ni Odongo no winji manyisi ni okanyisi gimo pimna anyisi gima ne antiere sawa manyisi ni okopimna anyisi gima ne antiere sawa makati kele manaka iyoji aka tembo bed pembeni ka oriti sawa ibro ojo wate ila kwa tieko tamake nikech bando ndamani okawuondi ineno koro yari ngama pod manyo Ben nyaka sani pod amanyo Ben tachanga ka Ben ojitokeze media ka wuoyo wakati ane motate ngeni 20 no ngino lala kamano Odongo okokwane onge kumora mora mokwane no lal kamano Odongo wacho ni mano ne maru Odongo wacho ni bwana Odongo nyise ni achungi sani e tich man 20 ni duok ne Peter sani mano ka kwa bedo kama endi ma Ben piwangyo chwer koro ashanga kaka wuondo Ben wacho ni nokoriembe no yuaga ngo nikech ane mana bedo gi Ben face to face kama endi ineno ane mana bedo gi Ben face to face kama koro Ben owe ketho nying Odongo an ma gima late na ineno an ok ahero gima kata mana yima wan kodi kani kada ngwawuo kama kaso ngato biro ketho nyingi gima nok ginene ok ber mano ngama ketho ni tich koro owe ketho nying Odongo ineno toke kanyo endo Ben nigi sima di simbe ariyo kakoro segundulika ni gini nigi ukweli ne chal kamano Ben nigi sima di simbe ariyo Samsung gima chielo chato baba ni embene ni Samsung noketo gi wi meza kama ema kao Samsung achiel anche ni Ben adwaro pesa na achako gima winja maber ni adwaro pesa na achako gima nyakwar nyarawela wacho ni ondiek wuo ngama ketho nying wuono wela okaero ineno kore manyise niya amako akawo simcha ineno Odongo boserido ne temo Odongo kawe sim Odongo nego sim ne police to Ben ochich kaka Ben nowuok ge dot machien koro wan pod wang'e ni Ben odhi e choo kare Ben osetimore nade oseringo gimoro kaka dakika 5 police odonjo ineno ma Ben ne dwa make nida mak dong mautapeli ingeni ka Deni fata ni enmani labdo Odongo kiwa weche mang'eny lakini in a real sense Ben oningo donne gi jiadi adek ngamo kuongo jo Stanbic Bank man Ben no edit message mo edit message jo ngat mar ariyo moningo donne Ben bi ok ji adek ji ang'wen jo Safaricom sawa mabeno tugoge gi line gi ngat mar adek moningo donne Ben en Odongo wagol piano en Odongo ngat mar ang'wen makoningo tuwe Ben kabisa en an nikech jogi te Ben otapeli ka katikati ka sawa oketho daka ogino serious Ben doketha Odongo iwinjo sawa winje
Ben doketha gi godongo. Nikech anda chungi stand ni ya ma menechi. Ma manechi an pesa na semiyo. Odongo bede koro chungne. Bene ma mondo chungne. Ino ka gino chalo. Koro samwa mobedo kani ema beno wuok kagima dhi oko kaka Ben noringo. Kwenye muda mar sadi saa 1 odhiambo. Beno wewe mesa. Ineno. Koro Peter wuoyin manyaka sani winji. Ineno. Dod polo yaw ni wuo marala gomba. Ineno. Koro kagino setimore kama endi to nitiere nyako moro matiyo tendni. Sawa? Kare nyako ni wasiliana gi Ben. Ene makoro ng'iyo ene manong'eyo nyako ni manong'eyo kaka Ben notimore nade kaka wuok awinji ine nikech gige Ben noweyo kanyo ineno nowe nyaka gigene itowe achiel ni wach winy kaka wach ni chalo wawuok wawuok kaka ne wan noendo wate wadoka aero but chiro kocha chande wadwa bedo kwach ni labda oduogi kaw gigene mondo timruok nade mondo make kare Ben wasiena gi nyako ni Ben noko timore nade noko duogo sawa ema koro Alphonse dhi ting'e begi mar Ben ni gi jacket kaka nowegi noendo sawa gisimu achiel mini dongo manyaka sama wuoye kodi nie ka Ben wacho ni nie no wuok en kaka en ka yo wang ni kia no Nairobi kia Odongo kia time nade penje ni uru kama begi ne makwar nitie bong'eyo nikech begi ne makwar to ni Kisumu nyaka sani e lodge kama na ninde ema begi ne nitiere makoko tamore sawa ko nyalo wacho ni mano Miriambo ojitokeza oluong media kaka nyo luongo cha sawa mondo wakel begi cha jacket Ben sawa ni Mwanza oda simbe Ben mar Samsung ni oda Mwanza koro kagigo botamore sawa to otamre anena mondo kotamore to jitokeze media kaka nyo jitokeza sawa mondo koro wach ni ya kagigo jogo nigo gadieri gikel gi ane ginene kabeda kaka ndala jo kapoko kelo gigo koro mondo wach ni ya jogi no maya au no ringo wegi Alan gomba wacho ni ya nuane kar lodge kanyo kar lodge chalo ni ya to ka Ben oseringo nwakao begi Ben sawa gi jacket Ben sawa dongi simbi Ben samo wadhi nindo kapok kinya dok sawa begi na we lodge kama na ninde room kama na ninde sawa bange Alphonse gocho ni je room chande no ng'eyo okano begi chande reception nyaka kawuono nitie koro kotamore ni beg makwar chok mare sawa to ojitokeza owach kama nowe sawa wamba wach kama nikech wan mwonge kama entie tingeni koro sani tek mondo jitokeza nikech wacho ni many be manye koro jitokeza mondo koro tamre sawa koro kose tamore to wabro kelo ne begi lakini koro mano to koro abo dwaro ni mondo embe koro timo nade anene kaka neni ni sawa mondo toke kanyo ndo tok begi no to koro wabro elewana ni to kinda gi en ere ngama notateli tango Noketho nyingo Odongo bila sababu za msingi ineno yakwara mogi mara kaka winjo no endo wadwa ni winjo adiri mar wach kik wach ni maybe wanwa winje kama wanwa ng'e kama ng'ane marach ineno koro toke kanyo endo Ben noringo odhi owe gigene ineno koro Ben ketho nyingo Odongo Odongo nok lar gi Ben 10,000 ineno Odongo nok lar gi Ben 10,000 sawa isho Odongo maduong ne ni Odongo sayudo 40 Ben oseyudo 30 to shoto pokogo ineno gimane rach Odongo koro Ben wacho weche mang'eny in fact moko to kanyal wuoye ero wuoyo kuom Prince Inda gi ni okanyal wuoyo nikech mako takia okanyal wuoye gigo an giga kia owuoyo kuom nyanene Ema Jalamo sawa mago to kanya timore nade okanyal wuoye lakini owe ketho nyinge Odongo batembe kata kani winjo kano wuoyo chalo ng'ama concern nikech no wuoyo mi yudo ko wacho kata ne no chalo jok matetea ne kata jotugo hapana Ben okti gi jo human right sawa ingeni maka kande makathuo sawa makathuo Ben makathuo Odongo gi jotije ne sawa nikech kaero wacho ni
ni jotij Odongo ninde gari. Sawa? Gari to Odongo ng'iewo machiegni. Means ni jogi chon ne ginindo piny e lo. Sawa? Sani Odongo ng'iewo gari gininde gari. Koro jogo go atua koso go atua. Akane gininde lo chondo sani gininde gari mana ina maana ni ya ka gininde gari sani dong ben wacho ni gininde gari. Ina maana before gari jogi ne nindo kanye. Mano swali manyaka wapenjere ne ginindo kanye. Oko. Ne ginindo oko. Sani gininde ango? E gari donge. In the coming days gibro ninde ango? E ot. Koro ere ngama endelea. Kado wacho ni awol ke jamane. Wacho ni okoni ben ango. Ang na kaw simu cha moda asom go awol ke jamane okoni ben ok tika jo human right. Ineno. Ineno. Koro okonyal dhi ni odhi tetia jogi ang'awa. Jogi Odongo. Sawa? To lakini swali manyaka jipenjere. Sawa? Dak ne ben tetia jogi endi. Kane pod en Odongo. Tabitho sekwayo Samsung ni mang'eny wacho ni adwaro Samsung no. Samsung no nitiere. Dakiwuoye Samsung no nitie. En mana tiere. Tabitho nyamin Selen last one wacho ni Samsung no endo en tiere nyaka gi line mar ben mar Safaricom. Ni pod nie sim no. Sawa nikech ne gin simbe moko meno muchulo Kenya koni yendi. Ineno. Kwa hiyo en tiere. Ineno. Okay. Mane kaka en omok ni Tabitha bando Samsung mati en mine chulo. Gin simbe moko michulo gi yendi, mani chulo gi yendi. Sawa, en ko bando ni mano bando si. Tabitha wacho ni kati bando kamano poko chule ai. Ineno koro en kata ko bande. In fact an gima wacho, ok awach gima odike chano onge gima manya no ka jathum. Sawa, wala onge odichieng' ma itegemea go thum au bedo manager. Mano gima kategemea. Sawa? Lakini an gima late na ni ya, gima rach na ni Ben ketho nying Odongo wakati ane mana golo pesa. Sawa? Mabe ina mapesa nini okelo tungni. Okelo tungni. Odongo nok lar 10,000 gi Ben. Koro gik moko mineno Ben wacho mang'eny ni kia gik moko Ben wacho mang'eny ni sijui ni kia Ben odak Odongo gi joge ne sijui ka jo Zimbabwe kia mago endo gik mana kia gik ma Ben manyo. Ineno? Koro mano endo ido wacho ni gik mono Ben owacho live ne en Miriambo mokalo. Onge gima Ben owacho kanyo madieri. Mana nyinge mofulo madieri. Tida ng'enyo gima Ben owacho kanyo madieri. Sawa? Ebu Ben ojitokeza. Sawa? Ndo ncho luongo media. Sawa? Ojitokeza mondo owachi ni gik biwacho Miriambo. Owachi ni ya simbe mar Samsung noluarne koso nokwalne. Mano namba 1. Namba 2, owach kama bag ne nitiere makwar gi lepe. Sawa? Kero nitiere gik mane i bag no makata en ong'eyo. Mako dhi beyond be onyalo wacho gi. Ineno nikech dong koro wamoko ketho nying nyawadgi. Ineno. Koro bag no kopo ni owacho wan anyalo kata oro Alphonse Kisumo. Sawa? Mage bag. Madhi on bag no. Kopo no jam. Ko jam ni gigo Miriambo. Sawa? Ineno. Jacket be ni Tanzania. Jacket be ni Mwanza. Nitiere kabisa. Jakora mogi aneno ka echaka comments ni kanyo mang'eny ahinya. Kani nitiere comment mapoka somo Omari imiyo Omari imiyo adier oneno to shono be tafadhali ngato Alphonse mie simbino asomo go comments gi pio ke ngato ang wachi ni Omari na donje live tran maka okalo ngato peni ni lepe matinde muduokne lepe go ni Kisumo nigo te ni Kisumo kono nyaka nyinge to nyocha en adieri yawa lepe matendo e muduokne mana lan oko wachi ni ati ni hapa ni kaka Mr. Peter Lero owacho ni in fact gigo komaki en mono oringo wegi baba gol garana seromo kode makone ni ineno no ringo wegi makata en oseromo gi Alphonse Nairobi. Sawa? Magi wuoyo ma Alphonse ni gigo nitie. Koro tamre be kano koromo gi Alphonse Nairobi magi wuoyo kamano. Okay. Aneno kaka wan gi comments mang'eny kabisa hapa ni hapa ni mang'eny asetemo somo. Felix Were is watching there. Eti nyinge kende emono wache dier manu simba wuod Nyapala. Alan wacho ni lepe mano hapa ni waseduoko Omari imiyo adiero neno to shono be nogo tok Ben. Shono go no chulo Odongo. Tok Ben nyamo pesa. Koso ma en jakom Rotama. An e jakom Rotama no. Ma kore e jakom Rotama. Kore ipeji ndi to shono go.
Koro ere show go tarik 22 show nogo maber. To don kori penjo ni ere kaka 20 koro 20 ni mi compensate wacho ni wa wala 20 no na weyo sawa Odongo kokwane ambe na dhia wen kech naneno ni ya kakura ada dak Mwanza tada ada fatilia 20 no kanye Kenya naneno ni onge man kichana dich Odongo sawa kora shanga kanga manotapeli ya au ngama notapeli Odongo ema chako jitokeze media ema koro wacho kaka ni nyanyasa go omera kenju kaka ropogore Imas Odongo wacho ni awasome uru comments ba dong simbe go gin mag mkopa if you watch chaniati Ben noloso ngima jogo bwana tinde gingado rum alfi wacho ni ati Ben noloso ngima gi tinde gingado in fact hata mago to kanyal ng'eyo mago to kanyal donje sawa mago to kanyal donje lakini ingeni iwinjo jatelo gimarach en ketho nying ng'ato Odongo en dhano onyalo bedo gi weaknesses ne kata an mawuoyo kani an gi weaknesses na in fact onge ngama perfect onge ngama perfect lakini okinyal wuok e media gitatizo maine misababisha sawa yani gima ingeni Ben source mar wachni sawa kasto ida tiyo godo marach ketho go nying ng'ama chielo ineno apa ni jama mapenjo moro kani en apa ni kore kodonjo nok winjo gi awinjo ko penjo ka chani to enere kako ng'eyo gigo teto ojaro tama group koso tiyo gi Odongo ano katigo Odongo apa no donjo late someone will explain ano katigo Odongo labda waelewa tu ni an emana chulo chono show mukelo problem ni sawa to ane jaro tama group ane jakoma rotama group no man Mwanza no sawa kwa hiyo gik moko te ma usuro tama gwendo kia chulo shogo endo kia wende gote gigote usu sawa kwa hiyo ano katigo Odongo ano katigo Odongo to bende kata mana biro ka endi wuoye wachni abiro mana ka endi wuoye wachni endi kutokana kaka nyo Ben aminisha ji sawa onyiso ji gik ma Miriambo maonge ang'owa maonge adieri Odongo nok lar gi Ben 1010 Odongo ne dang'iyo kama 20 ni odhiye gi kako bedo mano kende mane gima Odongo dwaro kende babende Ben de chulo Odongo 40,000 de rwaka 40,000 te i account Odongo onge gima Odongo fatilia kata 10,000 Nke chalfa patro ne miye gichuny maler mar chai yani macha ne onge shida kabisa macha ne onge shida kabisa nyakwara mogi mana kaka winjo no endo wan ka enege jakom mar Rotama Group all the way from Mwanza Tanzania kawuono wayudo wendo moya mabor kabisa to obiro mana ka endi mar keto clarity aneno ka mwala tu kore kodonjo kanyo no endo ingama kore kodonjo ne wan ka endi nwa wuoyo matin about adieri mar Ben Chike to gi Odongo so aneno ka alfi wacho kacha ni karewe Ben otem kakevo ne kare mano we Ben otem kakevo mani luogo ne alfi wuod nyayweyo en we otema kakevo kono to kwanya lwe lakini an gimana dwani mondo ji oelewa en mano kanitiere ng'ama nigi swali e wachno yani wach ma usu pesa gi kaka gino timore openji mondo duoke bas inyalo tuduri kodwa e namba en macha nikech koro to wadwa weyo thuolo mar ng'ama maybe dwa penjo wach moro gi simu direct kata indike comment kanyo no endo mondo kapok watieko kik ang'e wach ni awan to no ng'ada na dwa penjo gi kama penje sama wan kani endi nikech mang'eny nwaselero ne joma kore kadonjo sani watimo mos kabisa but ang'eni gini ni ka endi nyalo follow YouTube nyalo follow kumoro mora ang'e yude kachacha endo ka ongong'ore kendo en sawa gimimed par ni en ni kapok i-follow ga page ni endi follow mondo anytime ma wan gi news nitie samoro makoro kwalandi nitie kaka moko mag emergency kaka mobiro kawuono ni oklandi ero biro pa bwana wakete Tabitha wacho ni to be apana nyasomeka Tabitha wacho ni to be ne Odongo ogoyo show kanyo kawinjo show nogo tarik 22 kata kodonjo YouTube ondika ni Odongo in Mwanza Odongo Swagg in Mwanza obro neno
Okay. Aneno ka ng'ato gocho kaendi baba gola ne gino. Show nogo. We watema ne makusimu mondo winja ne kamano jawinjo marwa okorwa nene to sawa. Show nogo tarik 22. Owacho ni inya donjo kanye i-confirm kendi dhi yudo ka ni Odongo Swagg in Mwanza. Odongo Swagg in Mwanza. Obro neno. Bas, adwa na nuoni namba no piyo baba kona go ni wacho ni 784. Yawa. Zimudo ni aworo muse. 0784 819 622 donge 0784 819 622 mane namba me yudo wagodo immediately ka in kanyono endo to maybe idwaro penjwa gimoro kapok wawuok penja chuth mondo watiek. Aneno ka apa ni Alphonse osipine kanyo unyanene kanyo no endo 0784 819 622. Akeni nitinga manigi penjo kanyo no endo koponi ati ni penjo kata comment moro chien kacha to ne pok waduoko inyalo nuo penjo. Aneno ka ji oseridhika maneno ka koro giwacho ni koro giseyudo ukweli koro chal ka gigo mane ukweli. Ben owe ketho nying Odongo. Sawa, Ben owe ketho nying Odongo. An mane gima koda nuoyo oluor nying ng'ato ong'ama ng'ongo owe ketho nying jawadgi bila sababu za msingi. To kaen gi namna monyalo crash go gigo to crash mondo koro wagol evidence. Nikech watu kata nyaka message mano edit an ge simba poka photo koro konyalo crash to crash mondo agol evidence lakini kiko crash on media evo crash kwa koro kawa tua owachi ni labda achafu wago mondo kawa tua kaso odwa rom kode koro aneni kinda gi en ng'ama bro dong'ie. Jatelo mano biler gi gino Omari okikel Ben kanyo mondo wawinj adier maler. Dong Ben no wuoyo nosewuoyo kocha to Ben winjo ni kubiro kode to jatelo nowacho ni okodogi nyakomia okodogi manta nyisi kabisa serious maka kelo Ben e interview ka to chal mana gima tue Ben anyisi ni ochula pesa na gi expenses te sawa okawuondi bimora ni amanyo Ben to dhire kako jito kezi yani nyina dhir manono an kanya neno gima mago to ndafinde hivi ng'ama no kwalo sawa mano konwa machako kedo jitokeze media nikoro tete ya jotiji Odongo awinjo kata pidho wachone an koro to bende an koro moro dedika an koro awinjo tie wach maber koro kelnwa Odongo. Sawa, Odongo koro wabiro kelo no wacho ni koto winje. Ngene Tabitha ni mono chako soko kwa chaka ne right. Dongo koro ero wacho ni koto winje. Ni mondo nge lakini mano endo ukweli. Wala onge ngamora ni labda ngatora ka Mwanza hapana. Ane mana usika gigigi te. Ineno. Mok ni eti ni jama chato no ora mono koro onge ngamora ane miluonga ni Peter Timba. Sawa? Bedwend jorotama no endo an. Bedwendo dos an. Kwa hiyo onge gimora gima wacho en gima ne Ben otimo. Am bende adwa na kete clear nikech ang'eni bang live ni endi nitie jok moko mong'ega loso weche motungo maber. Ang' ni Odongo no choko joge ne moko. In fact just to say gikaendi ni Odongo kia kata gimwatimo ne. In fact hapa ni gini kore ka dhibedo an Odongo onge gimora mong'eyo. Wala Odongo no kawuoyo go kata jiang ne tugre ni eti ni Odongo koro no chulo joka. Hapana. Aparo ni in ngamochuli. Ngamochuli. Dongani machuli. Koro Odongo mano mia pesa. Ani machuli.
kaki biro dongane mang'eny. An kaka wuok Nairobi to in be na awuok mouse kata ng'ate mokia ni awuok kata gidhi gipenjo sim Kenya. Sawa? Sim Kenya gipenje. Sawa? En manyoni ngobi to daktari ni nyotame ni pod en gi injury ok onyal safiri nicho yuda ajali gi nikech en manoji ben en manyadware kwanza mondo koro olinganishe nikech en maneno ka nitiere kumoro manosikitika kaka nodongo nyanyasa ben ni 10,000 koro maden mondo ng'e ni 10,000 modongo ma ben wueno ok en kamano Odongo ne onge shida gi gino Odongo ne nigi shida gi utapeli motimo tabitha Milton wacho no Alan wacho ng'ato wacho ka ni Odongo somo karate pare maro jawa moro kora kan pare ni Odongo somo karate eti Nying an koro akia ng'ama wacho adier e kind Lenda kod Ben mano Pauline Nyaimbo ing'e Pauline Nyaimbo. Pauline Nyaimbo is one of the famous musicians, at least embinya tere coach ing'e Pauline Muwero ari yuecha momiyo rene buyo en gospel artist en en gospel artist en onge korwa koni en back kendo ng'ata inano ibro wacho banga wema an gi namba de ang'ot wadich kode sana en tumbe no wuotho kabisa iluonge ni yuech kata ka bet gi thuolo inya ng'iye kasto an gimo mora go ni o support wasani kabisa onge jok moko magni an nasedhi baba miya som comments go mogik mondo ka onge ng'ama nigi question to koro apa ni adieri gi ng'ane no kan tie comments moko modonjo mang'eny to samoro nitie moko maweyo ng'ato wacho ni baba Peter no ng'ama odimbore sana omany na hustle Mwanza kono akwayo yao mani luongo ne Samuel Apondo Samuel ang'wane wachno sani to ne wapodo wang' iwane podo wang' kabisa baba akiani nitie comment mar ng'ato mawe adier wacho ni Omari okikel Ben kanyo Tabitha awuoro komuse Omari okikel apa ni magi nase somo tafadhali kopo ni comment moro nase somo ne poka somo inyalo kona kanyo Omari Nash Omari Nash adonjo moleo pole sana Edwin Okumba donge nyalo manyo e YouTube kocha chaendo en tie full manyiso ni Omari ni Mwanza an sani an Mwanza nase donjo Mwanza chon wan Mwanza yani ni jogi poko believe ni gini en gima true wan Mwanza Ben Benyalo Tanzania ko okonyal ko chadoga winjo ni katel songe okonyal gi utapeli mar kijingani okonyal yani okonyal iwacho ni Kenya ng'ato kwali meduog live yani ng'ato kwali kaso chako luongo media ni owuoe hivi bado ngwang' teko okonyal jakora bogi alafu wacho ni jogo dongo sti ninde gari to gininde gari koro kage ninde gari kane pok odongo to nege nindo kanye alafu en ingino mako mana dhoga nono nodhi kodongo bedo meneja koso nodhi tetia jogi Odongo to dak no teta gikene kodongo otiyo gi jo human right labda kotiyo kodgi to be giong'e ni do be human right andak no tete haki na sana pesa nala mano kwal igoni tete haki to krach lakini ang'omiyo in mari owe ang'o maro we kitan ma pesa no lalka an mon maro we dako tete dako wachi ni pesa tana ka uko bahati baya sana aseji kusanya anyalo chuli Tabitha ni kora yudo ka kendo koro support wa koro wacho ni mano chal gi Ruto Nash oimre mosna benba mani luongo ni Kelly Chogo Jarawila Kelly wan ka endi gi chairman mar Rotama Group ne wan ka endi live nwasebedo ang'eni nitie jok moko makore kadonjo wagoero kamana kabisa adwa ni akaw thuolo ni matin kapok chairman wach ni mogik aluonga ni Pauline Nakoth Nyaimbo wacho ni Omari kelna mchele ma Mwanza abiro ang' ne yena kal go boda adwa ni Alphonse imbe wach ni umieni kabisa bi imose musejo Alphonse nyalo changanya sawa wach ni for security purposes
polise ma koni nitie kaka chalo gima bas koro kapok otieko jakom nitiere adwa ni imiwa wach achiel mana mar general advice to those who are in music industry nikech ing'eni iwacho ni we learn from the past gimoro kopo notimore kaka ineno wawache ni gimomiyo wawache en wa learn from the mistake motimore mondo kik nuore koro in kaka jok isedil gi jogi achiel ariyo adek ok ma ing'ami deal go mokwongo gima nyalo wacho yani ni obed manager obed kila ng'ato kuwe nafas ne band emo miluonge ni band nikech oting'o ji mang'eny kila ng'ato ka ng'ato oningo titich ne to bende ng'ato ningere dhika gi gimiyudo oningere dhika gimiyudo gimuwinjoruo gi ng'ato weche moko mino ji res ni kiatengo kiotimore nade magi gik nikech aparo ni sama uwinjoru gi ng'ato onge kama uwinjoru gi tengo gi ok apa nitiere contract ma to sai ni ana dhi 1200 gi tenge wiye onge gino ineno koro ji ng'ato stick e gimen ngodo gi ang'owa gi experience ani neno Alphonse ang'eyo gi kodos jasuba lakini Alphonse osebedo osiepna kwa muda mrefu nyalo bedo ni labda entapeli Kenya koni lakini an kaka an to poko timore nade poko kwala to bende kada ngipenje yani kwa muda mwasebede kode kaka waseda kode onyalo pimoni to ang'omiyo mano te timore nikech trust koro kata mana Ben samono romo kata kode aeroni do nyisa ni Peter ananka lakini an gidich achiel ariyo adek doka we nono daneno kaka time doka we nono nikech nyaka sechego mana mie 40,000 ne pod an gi pesa ma Kenya doka we nono kata an kangi semi ya pesa ma koni check meda ma Kenya doka we nono koro gima da wacho ni onge haja mar ketho nying ng'ato to maduong' moloyo kiwuok ka ng'ato wek yanyo chien nikech gima piny ikia sawa Odongo nyalo wego thum nyathi Odongo manyalo go thum nyathi bende dwa donje thum sawa to giromo koro ka giyudo kara apucha ne rach ok dhi but kane jonyuol oseloso gibro wacho ni omera nyieni nego thum gi babwa ne gitiyo gi babwa bwana mane kaka ji dak exactly koro utapeli moro gi miriambo mar ketho nyingni ok oningo otimre mano namba 1 namba 2 owek bedo ni mfano ng'ato koa ka ng'ato kore kotetia jomodong mano uchonganishi Samuel wacho ni great job keep on shedding light at the darkness mano uchonganishi nikech omiyo kata mana band leader no nyalo paro gik mang'eny wiye onyalo paro ni labda jok modongi wasiliana gi Ben labda nitiere kaka yano nyalo paro gik mang'eny tu maonge maana kare samoro onge kata lakini ka jogi poko lalamika nikech historia masewinjo jok modongo tiyo gogo emano chako go tich sawa mabene Robene mosewuoke sawa bene modonjo chien to beno be mo wayu wuok ineno kose donja chien to wayu wuok sawa to chako tetea jomo yudo mowe ineno koro onge haja mar ketho nying ng'ato ni dhi e media idhi ketho nying jawadu nyinge michiemogo koro ing'eni sami ng'eni Odongo mfano Odongo ong'ere mfano koro sami ketho nyinge yani ikelo attention mano koningi timri nade mano koningo ikel nikech koro ji chako penjori kare me kaka Odongo en kare Odongo ni wang'e kare wang'e ni Odongo ni ng'ama ber go thum kama endi kare en mana kama koro manyalo weto bende Ben labda usahau tu nikech Odongo wende ne te owero ni
tuk pesa no kwere. Koro ito kichaki dhie bande bichaki bitugo gi pesa. What do you expect? Idwa ni mondo timi nade? Kanga ni wero, no wero kata kapok mago timore ni tuk pesa no timore nade? No kwere. Koro kanga alafu kumbuka ni samo ni tuk pesa no kwere ni boko nyisi ngama no kwere tuk pesa ni. Koro indinge labda kitugo ne gi pesa kama ne kaka bedo. Ikoni mano kore mistake maber no tema chien. Nikech jama no senyaka we. Ose wacho ni tuk pesa no se kwere. No kwere. To ma wero kapok ibiro yi. O wero kapok beno dhi. To bende ngama no kwere tuk pesa ni boko nyisi. Koro ingini ng'eyo. Kasi ini dhi e band ne tije kitugo ne gi pesa. Koro what do you expect? Nyaki wuoga. Nyakoriembi ariemba. Nyakwara moge. Kora paro ni ana tieko gi mano gi kanyo endo. Nyakwara muona. Lakini an gima wacho ana onge ila gi Ben nikech tuke ni notimore tarik 30 dwe mar 7. Ineno? Kawuono wan gi dwe mar 11. Koro ma nyiso ni Ben deo ni wan gi ila gi Ben da wacho gini kata before. Ineno. Ba ini wuok kaluore gi Miriambo ma. Ineno. Koro an gima no bedo marach na ni Ben ketho nying Odongo. Ineno. Oyanyo Odongo. Owacho ni Odongo primitive. Sawa, okatamora. Odongo nyalo bedo primitive. But let's compare the primitive between Odongo and Ben. In this issue, who is primitive? Nikech eno di Odongo late. Otiyo muda mathin. Sawa? Oketho tich. Sawa? Kende. Gitamane. Sawa? Tamamare. Omayan. Ochako nyisa kendo an ni monda nyiso Odongo. Ni nyamiye mane 20,000. Ni kaso pesa noendo obiro miya. Koro ka ere ngamo fu. Saboro to tek ya. Wale kata beta medo jiwo kanyo ni chien ke. Koro en do riek. Oling kaka nyose ling no, kaka nyotich nyose kethore no. Oling owasiliana gi Alphonse. Omiye begi ne. Sawa? To benda pa ni Alphonse biro Mwanza hapa ni kwenye duma paga reyo. Sawa? Bro kao ne jakede gi thimbe no endo. Lakini Oling owe kwacho gik moko manono mokia. Gigene go tenitie. Sawa? All right. An mane mawe ugodo. Erokamano Nyakwara mogi ingamo no watch wa from Kenya. Asante sana wambe one from one Kenya koni koro maybe ngamono tema go simba tok donje wan Mwanza kumo Odongo Swagg ne go ethumni endi koro wan ka but angene aduogo Kenya kanyo kiny ngamo winjo gini endi ukaw message ni kaka en but kopo ni ero ni imbi mede chumbi ni moro uyeni ngato no wacho ni kopo ni winjo gimarach kuoma wetere ne jomoko kuonge kawe edit med chumbi med racha kore katene jomoko wetere kaka en no koro wan wacho dir mono ni korwa ingamono watch wagoni erokamano jatelang ni nuone gi nyingi nkech nitie jomoko ma nodonjo koro gipenjore ni yawa to ngama mi watwakni ani luonga ni Peter Timba anan Mwanza Jakomro Tama Group namba na kata danga meje ok de donjo labda kago kwa njia maruo sa okay iketo +255 +255 753 753 53 53 88 88 24 mano namba Rotama Group ingama adwa chikore Mwanza kocha idhi ginene matene nyalo lakini namba jawerno to man nani ambano tamiyo immediately ka iluongo ne Pauline Nyaimbo aka Ywech amba gon wero kamana enya ne jok mono ka okinde gi mondo owochwa wagoni ero kamano kabisa an makelo ni chenro ni pile ka pile idenda ni Omari Nash chieno jamone mbele chiene mwaneno mbele mawayoko kati nyalo wacho ni Omari dhako ngudi ni gichake kore kubni ariyo to podi chwako sitirungi koro wachako romuru kendo mane channel ni endi kopo ni nge maber ni poki subscribe poki follow te mondo mi kopo ni wan gigie te yodo kwaro muru kendo next time and in fact sielewi Kijaluo acha niongee Swahili nikitamatisha bye